Jonyuol koro ibiro dwar mondo odhi kod nyithindgi e skul kiepo higa manyien mondo nyithindogo ondiki e bwo okumba manyien mar SHIF. Jatend piny William Ruto ma loso e nyasi mar Jamhuri Day omedo puoyo okumba mar thieth no mowacho ni chiwo chenro mong'ith ne jo-Kenya kipimo kod okumba machon mar NHIF. Magi ka jo-Kenya mathoth to nyaka sani pok olony matut kod okumbani ma kata nyinge malong'o gwenyogi. Simfros Okinda miyowa ler. Taifa Care, SHIF, SHA. Mana kaka nyinge chacho moko kuom jo-Kenya e kaka bende okumba manyien mar thiethni iye okikore kendo dibed ni otamo moko kuom jo-Kenya ng'eyo matut madhi dweche ariyo sani nyaka ne ochak tiyo. Jatend piny William Ruto manenore ka gima e wuon okumbani kendo ng'eye matut moloyo ji duto to medo gone debe kendo pako kaka mano e okumba malong'o ma jo-Kenya nigo sani kipimo kod mar NHIF. No public service delivery project of this scale and ambition has ever been undertaken in the history of our country. Ruto manoloso e nyasi mar 61 mar Jamhuri Day manobagi e alap ma Uhuru Gardens, Nairobi, onyiso jonyuol mondo obi odhi kod nyithindegi e skul kinde yepo mondo nyithindogo ondiki e okumba manyien mar thiethni. Ka penjo maduong' bedo ni to nyithindogi indiko e bwo jonyuol kendo e bwo sikul kose? Taifa Care inataka kila mtoto wa Kenya awe na bima ya afya. Wakati wazazi mtarudisha watoto wenu shuleni, tunataka kila mzazi aandamane na mtoto wake ndio tuweze kusajili watoto wote wa Kenya ili watoto wote wa Kenya tuwapangie mambo yao ya afya. Kaluwore kod Ruto, counties ma Ongoro kama oting'o Turkana, Marsabit e kind mamoko odong' chien ewi kwan mar joma osendikore ne okumba mar thieth ka Nyeri, Lamu gin moko kuom counties ma opuo kuom timo maber e ndikruok ma kamano. I commend Kirinyaga, Nyeri, Bomet, Embu, and Lamu, the 5 leading counties so far in Taifa Care registration. At the same time, I encourage the people of Marsabit, Garissa, Mandera, West Pokot, and Turkana, who have the least registered members, to mobilize, register, and take advantage of the benefits of this transformation program. Ataro mar gima jatend piny wacho, moko kuom ute thieth mag ji giwegi tamore chiwo thieth e bwo okumbani ewi gopegi ma sirikal pod nigodo e bwo NHIF. Lakteche molony e bwo riwruok mar KUKO ywak ni ok oketgi e bwo okumbani. Ka jopiny to koro piny otaro maonge kaka ginyalo yudo thieth mochimo kuro e bwo okumba mar SHA. Nyaka sani, jo-Kenya milion 11 osendikore e bwo SHA, ka milion 5.6 osedar kowuok e NHIF nyaka e SHA. Simfros Okinda, Ramogi TV.